Eric Ounda mano chorister. Chorister maber kabisa. Mano nyaka wabi. Koro biuru. Kata ka en kawuono kata en kiny thuolo pod nitiere. Mondo chodh gweth kanyakla. Nyakora mogi anoka saringo matek mokalo. Kaka Senior J Bonyo olieko. Nyo wan gi mor gi geno maduong' ni kamoro Harambee Stars ne dhi ndiko duoko maber e tuke mag CHAN mane miyo gi thuolo mar dhi e semi-finals mag tukego. Kata kamano gimogen joluo wacho ni jabare ojende nyo timo kinda nyo tugo maber. Kata kamano e piem mora mora nyaka obed gi jaloch Nyakore Mugajwang'. Tim mar Madagascar nyo chuno opira mar amodhi kata mar achoma mano penalties manyo golo oko Harambee Stars ma koro ngiso ni pinje adek ma gin pinje mane bwo Afrika ma ugwe ma bago tuke mag CHAN gikone koro nyo gol gi oko e tuke mag kamago. Fred, ang'eni ma en gima isebedo kiluwo. En lesni mane machani opuonjowa ka wang'iyo tim mar adhula mar Harambee Stars? Victor, en puoch gi pak ne Harambee Stars kaka nyithindo go nyo tugo kecha nyo gi tugo chuny gi te gigolo ne ongako kapar nitiere gima nyo giweyo nikech king'iyo kaka ncha ne gi thala adhula no mano kind Kenya gi Madagascar. Adier ncha ne en geno maduong' ni Kenya ne odhi qualify e semi-finals to giywa ahinya ka dakika mogik. Omiyo ni neno ka gituge mokwongo temo ng'iyo officiation masa moro bende pod duoko weche mag adhula pinje Afrika ka. Referee kata doko ni nyocha ne opira oserumo lakini king'iyo gol manyocha Harambee Stars oloyo mar ariyo. Yes. Ma nolo kod Ogam. Ni neno ka king'iyo to chutho kati wacho ne odhiro nitie dhiruok manyocha ne nitie ka gol no pod ok odonjo. Yes. To king'iyo to jok ma nono weche mag tuke mang'eny biro nyisi ni gondno nomawa. Mar ariyo ibiro ng'iyo bende nitiere sama yuaruok moro duogo betie kanyo. To kiduoge gond cha to pinji nang'o momiyo VAR nokorango gondno. Dibede Kenya mano ka pil at that point in time? No, en common sense mar jok mane VAR mondo miyongi nekech ng'eni gol ko obedo disallowed. Gol ko obedo disallowed. Reasons nyaka chiw. Reasons nyaka chiw. To bende gol ok en gima tegemea on-field decision kende. Nekech gol ko obedo disallowed to nonego bedi waneno review mar VAR. Tiyudo ni VAR okorango gond cha. Modhi. King'iyo ka VAR ne rango king'iyo kata penalty ariyo mwa red card ariyo mane wachamo chiel kacha. VAR emano miyo wayudo penalty. Kora paro ni komachielo weche mag officiation e Afrika pod ni piny. Mar ariyo aparo ni bende kama Harambee ochope cha ne koro dwaro experience nekech ne gibiro but samoro lack of experience ma samoro bende ne pod ok gibiro nyaka lore gi pressure bende manyo nitie nekech king'iyo kata mana kaka kocha Ben McCarthy nyo loso to nyo koko ni pressure no dwa biro malach nekech no nyiso jotuke ka koro gik sama koro idhi goye e penalty makoro chome chiel 12 to wacho ni ng'ama nigi roho mondo koro nyiedhro odhi ogo penalty ne ok oyiero to mano bende kaka coaches mang'eny kata jopuonj mang'eny mag adhula man gi lony jotimoga penalty kigoyo to coach ok yier ne ng'ane in Ken gi Jay gi Victor Mud owinjo to ere ng'ama owinjo ka chunye gwecho maber manyalo dhi thale koro nyowe thuolo to king'iyo penalty jigo oko kata nyoro e game mar Man U gi Fulham ni neno ka Bruno Fernandes nyowe to penalty kendo manager to no ga wire ru malo kode manye macho lo ni try opira japodi manyo kai rugby lo ni try jomoko machalo sipo Carola Luege ne wacho ni opira no lwar mana Kasarani koro kata Messi gine osewito penalties koro kwanyala blame nyithindwa go ahinya ni nyogi ginene nyogi temo kama ginyalo giki to adhula ntiere weche adek en ni inyalo locho kata inyalo dhi amodhi koro nyocha gi dhi amodhi mogi kama koro ochopie penalty koro kogike penalty to en ga 50-50 kogike penalty kata ng'ata nyalo yude kaka ichiewo gi kaka nindo koro paro ni en poch gi pak ni Harambee Stars lessons manyo wakao kacha nyiso ni kare wan gi talent dalo moko Nick Mwendo mayande doge wer nyoko ni Kenya ok nyal dhi mabor nekech talent onge Engine Firat kocha machon yes mano kane Nick Mwendo ne president aparo ni
kaka ne Makati wache ni kokalo kuom team ne chato biro yudo jotugo mara 15 madhi the national team ko biro medgo olunga gini to paro ni wanyalo timo maber mabende no ayuak mana nonego kele chon kata mana World Cup ni samoro ne wanyalo qualify nikech kama ne wagike cha nyo wabiro maber mak mani bende no chako gine nikech kata jire ido mabende nyo dogi ng'eny jo Tanzania ne ok oyue to Nyasaye boti maber nikech de koro kama okete bwi waonge dikta wawe ne jo kamano wadung'enya nyagi gol mane Maniolo nyoro gi Fulham gidhiruok manyo neno gol mar jo Fulham to gigi mar Harambee Stars nyocho timo chieng' Friday mar Maniucha was so adverse mabacha ne bet ber yawa mana ka Fred wacho chike mag FIFA gi nitie kuonde mag gitie to kuonde moko gitie ing'eni dhano to matayo gigi koro seche moko kier jabedi inyalo paro kata mana World Cup manogo Afrika Milambo koro nomiyo koro bedo gi VAR kane gol moro mar Lampard England ma koro gikone nowacho ni kare wakelo technology wakelo machine koro mago to nitie to gikone gima wacho ni kit tugo mane waneno ka Harambee Stars otugo cha macha en chuny gi chia motegno mar tugo to kaachiel kod nyalo kendo ne gitugo gi nyadhi be kata king'iyo kaka ne gipango mpira no kapok ochopo sama koro gikete ni koro iloye to ber kabisa king'iyo kinde mokalo chien wasebedo gi tabu ahinya nyaka ne muso tieno gi nitieki wasebedo gi tabu mar bedo kod jogo chien motegno machalo yo kane wacho ni defenders to sani ne wafwenyo ni kare wanyalo bedo gi defenders mabeyo ahinya king'iyo kata mar Harambee Stars ni tournament mar CHAN ni nyaka no chakre jotugo machien ogocho maber ahinya nyaka gikone kech king'iyo ni kwan gonde mane donje e gondwa kichako gi jagol kichako gi Kibwage kidhir Bandi dhir Sylvester Owino onyalo bedo kode ka chieng' tich adek mar juma ni gi Cleophas mondo gigo mbaka to kaachiel kod jotugo mamoko miwinjo ka oseuchiwore omija gini mane go chien en gima ber ahinya ni koro at least wafwenyo ni kar wanyalo yudo jotugo manyalo go chien ne Harambee Stars koro en mana poch gi pak nikech kit tugo to ne ber ana nene pacho kadongo wakacha fwenyo ni kar neno bola i kanyakla mar ji kama chamit molo kibede yot ora kar ini ne kama yot weche madongo dongo e kamera neno en mane yot kinena gi joma ok ong'eyo jopenjo ka inyalo poki falo ngamoko ne falo joma je ibonyo ne wach ni koro kwarusa keleng inyalo pongeni sama golo donjo to jaji ni nitiere to gi inyalo pamo wadu mane dhaw muoch en jugi moro ero kamano ne wan Hassan Mwinyi gi ne waneno mpira maber ahinya mano japuonj mano swayo mojo swayo ero kamano Senior en ang'o monyalo puonjore kuom Harambee Stars e tuke mag CHAN gi pesa ber kendo pesa ko siemni ni tim kama tami kama tinyalo timo gino mok ni maji geno no kinya timo pesa ok ber pesa ber sana ber zaidi ero kamano vio jai mokwongo we wach ni en puoch gi pak ahinya to ne tim mar Harambee Stars yawuoyi gi nyochodore kabisa ne piny Kenya apa ni mau maro pira manya gigone to nye giwuok ka giting'o nying Kenya malo nikech ji no kong'eyo ni ginyalo chopo kama ne gichopene an kanye walo Morocco to nako ni karakoro CHAN ni wasetiekre godo nikech Morocco ne mano wachno ni bro luoko wa gonde 8 kuom ling thi to ne waduogi Morocco no e tim mokwongo Afrika mangima to piny mangima e namba 12 gogi agoyano an kanye mana tieke CHAN makona Harambee Stars to the world na tieko gi kanyo bedo ni vijana ginochope quarters nyiso gik mang'eny VOJ mokwongo kumna chodruok margi kendgi to bende mar technical team mana kaka jowete na gi osewacho Benny McCarthy ni kano biro no wacho weche mang'eny to gima nyo timo gi nyithindo go ng'isi ni technical team ne bende nyo tiyo matek tok technical team nitie jo FKF nikech technical team bi players gi okonya timo maber ka onge engine tok gi mana FKF hapa ni Hussein Mohamed McDonald Mariga Gofis Tuto
mar FKF bende onego wapuo. Nikech bedie ni chochni nitie kaka machon mane wawinjo mang'eny ka. To do wawinjo ni mara jotugo chope pap to onge boots. Mara sijui jotugo moko nigi long moko nigo nyasa. Mara uniform ma jotugo nego do jomoko kamiel godo Kariobangi kamoro. Ineno. Magi gik mosetimore wasewinjo. To nyokwa winje gimoro amora inano. Ato ndalo cha bende waneno ka Kariobangi Sharks ema nikawo jotugo 80%. Nikech de nitie kaka nitie. Ok wadwa wacho. Wapuoyo maber sana. Yes. Emomiyo ka watieko mano to wakoni koro wang'ie ni to organization mar chandi. The local organizing committee. LOC mano otelne gi Nicholas Musonye. Bende nyotiyo tich matek. Nikech chenra inani ok dwara ji ajia. Gidwaro ji manigi lony. Gidwaro ji mohero pinygi to mohero adhula. Nikech gina inani pesa wuothe makore lach. To nitie jomoko makomigi to gin ging'iyo ni to ang' nago wi ang'o gang'o madong'ie. Lakini kamochope ni okapare ni wasewinjo marach. Apart from manachiel ariyo adek manotimore kapok wadhi mabor mogogodo Kenya fine to tok mano apani osebedie maber. So en puoch gi pak bende ne LOC. To maduong' ahinya ne en piny Kenya. Ahinya to sirikal marwa. Nikech gigi bende ka sirikal okomiyo nafas mokoriwo ulwedo to bende ok dotim. To ne waneno ka piny owacho mar Kenya jatend piny William Ruto CSS mage kaka Mvuria jo dito PSS kaka mar sports nya waneno kanyo mar interior girinya ni kanyo to nya gitiyo matek. Ba obila bende nyotiyo matek. Tapani mangiso nini tiere kaka Kenya mana kaka ne wawacho ni chenro mag changi kwa timo maber to AFCON wabro time maber saidi. Erokamano. An kipenja sani tabro kori gi penje mar channi kato bedo bende no rumo chieng' ngeso mibro go final Nairobi ka. Penje mar channi ni wasekalo. Koro mna mar AFCON che mwatima ng'owa emwaikrene. Erokamano. To mogik VOJ en in gi an. Nikech bed ni ja Kenya okowuok oko mar dhi e pap mar bete fan zone mar ni nyunene ka video manyunene nani gani macha kadongo opaya poth kachopo amphitheater like no bor koda matin. Kuonde manye ji owuoke maneno VOJ chieng' tich abich opira timore to kionge pap to mna ji ma uchung' jo boda boda manigi simbe gi maneno. Yes. Neng'eny. Nikech jo Kenya duto nowuok e tok tim mar Harambee Stars. Mondo gipuoge. Ka in gosiep ni kata ng'ata ming'eyo mauso mna jasi mar Harambee Stars. Gibro kone ni Friday stock no rumo. Nadhi kamoro ayudo ka dhano line opong'. Nikech dhano dwaro gino manyiso ni gin bende gi support Harambee Stars. To kionge flag, to kionge t-shirt, to kionge ang'o. Tichalo kamna ka gimi onge go. Jogo mauso merchandise mag Harambee Stars gi mag Kenya. Nye stock gi orumo no Friday kapok oromo so chiko. Nikech ji nowuok oko mar neno ni Harambee Stars wan kumo chope mane ji ok pardi gibro chope ni wan kodgi. Erokamano. Kamano. To Victor, mana dakika achiel kende gima jai wacho no aparo ni piny owacho ma Kenya kech giwinjowa gimiye Beni Makati thuolo technical team ne nikech orage chapani onego bende dhi nyaka AFCON. Koro king'iyo en mano oseyudo foundation ma oyudo kama itugo godo gini ni. Wageno ni bimiye thuolo nikech gitimo maber mana kaka jai wacho en kocha mokwongo ma ok wawinj ka negi salary areas. Moko kia firat gini ka niwinjo ka dweche adek kata mana Ghost Mulee bando pesa Gini tu nyocha nene ka ne bench kako bando pesa turi. Tinye Victor ni Simon loso ga chuny kata mana in ka ekibiro ibed dweche adek to kata penjo ma be kori penjo waka wang'irang'e e chunyi ni mabor nikech nyamfangano bende ok mor samoro kata mana koti ni ok inyalo yudo koyure ka koyure koni hera ok cham hera ok cham koro pesa timo madongo iwinjo kokoni kata koro nyiere si tudo penjo kamano ka ito nyithindo to kia kaka dhi sikul wawe gi kanyo Victor Poch gi pak ne jatugo namba 12 johera te manyocha ochodore oko mar biro nena adhula
e kuonde mopogore opogore pod gi pak bende ne telo ma malo kanyakla kod mag counties mekwa. Gima duong' en ni ma kaka Senior J Bonyo osewacho ni penj mar AFCON neno ka gima wasechopo e oreya ma dwarore kaloro koda kaka Kenya ne obago tuke mag CHAN 2024 nyakwar Mugajwanga. Wamiuru mana kocha thuolo gi technical bench kaachiel kod team marwa mar Harambee Stars nyakwar Mugajwanga. Kao kamano wa loko tanga matin wamulo weche mag somo. Kinyi ma kawuono en sikunde yao e tam mar 3 ma timore kag bende ng'ikruok igeno ni biro bedie thoth sikunde mekwa kaloro koda bende sirikal mamalo pogo chwalo pesa mar siro somo e sikunde mag sekondar kanyakla kod mag primar ma bende jolony weche mag somo wacho ni ng'ikruok maduong' kidek bedie odiochieng' mano ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo nye okogolo singo ni pesa ibiro kow karang'o. Magi te timore kinde ma mae dhi bedo tam ma bende chuok ndi ni mar orumo tarik 24 dwe mar 10 higani nikech penj madongo mar KPSEA, KJSEA kanyakla kod KCSE ma bende biro tim higani. Jomadongo gikone koro chopo. Jonyuol ywak ni pesa pod gionge go, sirikal bende pod ok okawo pesa. To kalenda mar somo en gima nogol chon. Penj maduong' ma jonyuol penjore to sirikal dong nong'eyo ni sikunde ne dhi yawo. Mar ang'o miyo gideko golo pesa e wang' sa. Jatend kata jakom mar Kesha ne ywak ni gowi ma gibandho sirikal en chiegni bilion 18 mata mokwongo gi tam mar 2. Ok ong'e ni gidhi konyore na desenia. Wiyo je ng'eni ndalo mane wasomo joma noluore kor gweng' ahinya ne gin jotend sikunde. Masa ma ji dhi epo kamae to gina maber. Nikech school fees sama janyuol chulo to japuonj maduong' ni kama ber. Onyako ne basa ni miya gimoro kanyo kang Fredo kelo mare tang ni duoke kumigole mar Victor no. To ngima dhi mna mbele. To sani yawo sikunde ka jopuonje mutelo ne sikunde ponda. Nikech gowi obaro gi ndasi. Kiloso kod gi mang'eny to gikoni sikunu na ang' nawene mna duty master ma mondo yawo. Pod ok adhiye. Nikech jogowi ong'e ni sikunde yawo. Jogowi dhi go tache sikunde kawuono. Nyaka jumani te. Mondo gipenje ni to oganda godo mag alot gi mo gi sukari gi sabun mane wakelo tam mokalo tuchulo wakarang'o. Chon timo ohala gi sikul ne yot mlich. Nikech ki supply to 2 weeks kose yaw sikul to pesa ni inego. Sani sikul ji hepa jok dwa timo ohala gi sikul. To gimomiyo gidwa timo ohala gi sikul en gowi miwinje wacho no. Tipenjo maleo kabisa VOJ ni to sirikal ne kia ni sikul ibro yaw third term. Sirikal ne kia ni sikunde onego wami pesa gi. Sirikal ong'eyo. Lakini adira makende VOJ gin gik moko adek mase wache chenro ni. Mokwongo onego wagoye mbaka e wach capitation. Onego wagoye mbaka. Ma wapenjre ni to bende en sustainable. Gino mane John Mbadi wacho. Nikech kane free primary gi basic secondary education obiro ngima nok tek kako tek sani. Sirikal ne nigi pesa mang'eny. Emomiyo gigi ne yot. Kwan nyithindo mane donje sikul nok ng'eny ahinya. Emomiyo neno ka sirikal ne wacho gimoro ni gidwaro 100% transition. Nikech ni pesa ma jonyuol chulo ka nyithindo nie sikul sani otimre nade odok e piny. Tapani rem manobeti en ne sirikal no kogo kwan. Ni tok higni 5 kwa timo 100% transition. To pesa di ma bro dwarore to pesa na ibro yud kanye. Sirikal yudo pesa yore ariyo kende. Osuru mwachulo to gi hola. To VOJ adira kema kende kendo en ni tok weche mag COVID-19 nweng'o mar sirikal nodok piny. To nweng'o mar sirikal nodok piny kaluwore ni uchumi mar Kenya bende nogore piny nikech ji mang'eny nowito tijegi. Koro pesa mane sirikal choko mang'eny chote mamoa odok piny. Piny nodok piny. So okinyalo wacho ni pesa mane chulo 2016, 2017, 2018 oyudore sani 2025, 2026. Odok piny.
To mae mbaka ma sirikal onego go gi jogo moluongo ni stakeholders mag education. Mondo giwinjre ni to wach capitation ni koro watimo nade. Mane gima ne John Mbadi temo wacho. Manu wagoye mwayoke kwa wacho ni pesa onge. Adiera makende ni pesa ni onge. Kipenjo jogo matie sirikal gibro koni ni masachi gi leo. Mano ok timre ga chon. Kipenjo jogo mayudo pension bro koni samoro ka ok tadweche ariyo kapok yudo pension. Tiparo ni pension en achiel kuom gik miluongo ni fast charge. Ma sirikal koyudo pesa tikonegi ni nyaka gol pesa mochulo godo hola to gi pesa mochulo godo ang'o pension. To sani leo. Mano mbaka manyaka go. Mbaka mar ariyo manyaka wago VOJ bende en gimiluongo ni value for money. Nito kata bedi ni sirikal tero pesa e sikul. Bende sirikal yudo value nikech value no ka Auditor General obiro to nikech chulo osuru. Nyaka ng'e ni to pesi mano ng'adi modhi e sikul ni tero nyithindo dhi puonjo nyithindo ni. Bende wagolo quality. Koso nikech en 100% transition capitation nitie nyithindo dhi adhia sikul jopuonj bende koro timo ang'o puonja mok gi ng'e ni to bende we delivering value. Emomiyo kaka jonyuol nyaka wachak penjo penje sikul. Nitie janyuol ma nyathine osebedo chakre klas 1 sani dhi timo form 4 to pok penjo ga ni nyathine sirikal miyo pesa die sikul. Pok odhiga kata sikul no mo penjo ni to pesa ma sirikal kele sikund ni timo ga ang'o. Wan kaka jonyuol nyaka koro wa audit sikunde wage. Wadhi tu wapenj gi penjo ni kanyo okel sikul kaka kora wache ni gobe secondary. Wache ni sirikal otero $1.5 million gobe secondary. Nyaka wapenj ni to $1.5 million ni otima ng'o e sikunde ni. Nikech nitiere sikunde mibro yudo VOJ ka nyithindo manitie gin 280 kikwano physically. To role madhi ka jo TSC madhi ka Ministry of Education kodi ni kanyo nyithindo 315. Nyithindo 45 ni michulo ne gitonge sikul kane pesa ni jomage machamo. Mano bende penjo manyaka wapenji kaka jonyuol. Kuo bende ng'eny e gini. Emomiyo iyudo ka samoro sirikal strain mondo chul pesa ni e sikunde to jopuonj monego oversee monego implement pesa ni to tiyo kod ang'o marach. Wuondruok ng'eny kuonde te. Nitiere kuonde te. VOJ bwana ni nokona ni dwaki noketie BOM mani manyo ja sono pok yude. Jo BOM mang'eny magin board of managers mama ni skunde madala to nigi Nairobi ka broko ni sama gidok dala. To basa ochopo nigi check ma blank. Idich Nairobi side ni wa check 10 ka pesa obiro to wabro timo ang'o wabro gol. To kilu ni check mi sign ni ibro gole pesa di 10 pesa madhi timo. Nikech ni dich Nairobi ini sign nikech ionge gi thuolo mar sakasa to mi leave 15 mar check ni sign tidong godo odong school ini biro Nairobi. Pesa ni sami gole ini kiano dhi timo ang'o kiano gole pesa di to ito ining'e maber nang'o ni na sign check mondo kikami school ni bro thagore ni bro manya ni dwa orna check gi bas teka sign sami sign gi ma blank no. Iwe ne joka nafas mar mecho. Ineno. So mano bende gima nyaka otim ang'o. To mogik kendo en duogo ne piny owacho. Ministry of Education sani kaka en. Okaparie ni wan gi Ministry of Education mong'e gima timre sector mar education. Obed jatend migao, obed PSS ge, apa ni directors ema nyabedo nong'eyo. Maloka clueless. Wadhi bedo gi third term matek. Nikech e financial year manyien makoro wane yene. Migao mar somo manyo yudo pok malach mar pesa. Pesa. Bilion 700 gi wiye. Yes. Dibeni makosa ma choncha nikech mane okel 100% transition ntiere agulu moro manolos maluongo ni School Infrastructure Improvement Fund. Mano nego bedi golo mar medo yaro godo klese kani we wach mar quality cha. Chal ka gima pod wachalo jomodak piny gi polo okrom. Podobodo ok biro. VOJ kata bilion 700 no tin nikech king'iyo medium term framework mar 2025
for 2025 ne wacho ne hi komenda makoro wantie 2025-2026 kendo ang'eni John Mbadi winjowa sana. Yes. Ang'eyo dhi en gi bura KICC to ang'eni pod owinjowa. Wach mar medium Ministry of Education onego bed ni miyo 1 trillion e budget margi. Okay. 1 trillion. Nikech mane kwano magigoyo. To kisekoni dwa miyo gi 1 trillion to 1 trillion oiremo gi bilion 300. Mano kende nyisi no kibiyudo quality gigo duto mane pango kibiti mang'o. Tayari in gi shortfall e budget. Koro shortfall ni kainego ang'o monegite. Nyaki chodri nitie gik moko manya gikone amae to riti matanga to pod watimo gik moko ka gima wan gi trillion 1. Mano nego bene miyo Ministry of Education. To magi mbaka manyaka go sani. Bigo mane ma jod bura nego e wachni nikech gine makoro wachni nego bene gidhiro ndi kaka joma wayiero. Mayuagore sani ga. No siamagi. Mayuagore no siamagi ga. Ang'o wase koso ni momiyo kori wacho wa marach kamano. Gavana gine chal gi mongondo yeye nya. Nikech ni somo e siro mar dongruok mar piny. Iberga ing'eni berga kabisa. Rach ni biro mana ka sami pani wan gi jod bura. Kendo beti berga malich ya Januari. Kijili ya muguni manu kuni jogi yongi to wawacho ga pile kaka wanene ka ang'eni en mbaka mwabiro go kucho toke kocha kuwa duge break. Yes. Kama ne William Koni koro jogi obedo conmen koro conmen kang'eny gi duto ka inga kilungo. Victor ntiere gima jay wacho kanyo to nekita ng'eni waziri winjo wakapodo koti ko rekode. Yes. Napoko chako meeting cha. E sama wawuoye gokinyi ni ma en saa 2:47 ni. Malitie moloyo ni nitiere nyithindo samia o sikul ni manyo bedo dala dweche 2 moko bedo jumbe 2 nikech nyoriemb gi ma ok gitimo penj. Nikech school fees. Sama wadokiene nitiere nyithindo ma yawo sikul kawuono moko kinyepo kiny moko wepo Wednesday ni tup. To chieng' tich adek kaka yepo ni ma yepo kiny bende yepo ni kaka idhi duok gi dala. Nyithindo gi gin koda sirikal nigi broad based. Koda William Ruto telo kende. Koda Gachagua no oduogo kata ok oduogo. Koda ODM nigi nomination koda ongego. Magi ok ochuno gi. Gin gimochuno gi ni en ni ok gidhi sikul. Victor, wanyalo paro ndalo moko kae kata jay biro nyisi ni nitiere ndalo ma somo mar secondary no wene joma nigi nyalo. Kindara be mang'eny nitime gweng' mag secondary. King'iyo jomo somo mang'eny Victor ibiro paro ni nitiere joma ng'eny mane okalo penj mar KCP to ne ok onwang'o thuolo mar dhi e secondary. Mam yudo ka samoro ng'ato ne ikoni in koro kamigike ni dhi e tije moko mag lwedo gi ok ni mag lwedo go rach to samoro ng'ato ne nigi wich mane nyalo miyo osomie gimoro ma imbe no nyalo bedo rang'iny ma dhi kaluwore gi wiye. Jogi nitie nyithindo mang'eny sama wawuoye ni ma be Mbadi winjo waini. To joma winjo wa bende Ministry of Education bende winjo wa. Gima ochuno janyuol malitie moloyo no bet gi nyathi e dhoth. Ma nyithindo dhi sikul to ento mare ni koro dong' komo. Nikech nyathi koleo ne sikul juma achiel kende Victor. Mondo ka chap gi jok makamoko gi nyithindo mamoko. In ise mana dong' ka kidong'no. Leo ne sikul jumbe 2. Tang'eyo nyithindo mosebetie gweng' sani dwe achiel gi bathe. Mbaka to gore dhano larore winjo ka jikoni wach broad base gi mamoko. Broad base gi ok kony Victor. Ma gima dwani Mbadi winji to gi joma mamoko te. Broad base ma ok nyal keto nyithinde sikul. Sirikal kata obed mana mar William Ruto ma ok nyal keto nyithinde sikul mondo nyithindo donjie sikul onge gi duto. Nitie weche 3 kende mapek mar sirikal. Mokwongo en wach mar arita kwe. Mar ariyo en wach mar thieth. Mar adek en wach mar education. Nitiere ji ma samoro no wae miere mane ok ong'e ni nyalo bedo ji. To kokalo kuom somo omiyo kawuono gibedo ji Victor. Omiyo kawuono ginyalo bedie mesa moko ming'adie rieko kata ma ilosie weche piny. En kaluwore gi weche mag somo. Koro mbaka osegore malach e weche mag capitation gi kaka jay kele. Gin gik ma waselose e kinde te. Sirikal ema chiwo ga kalenda mar somo.
kendo ging'e ni ibilor sikul tarik makama, ibi chake tarik makama. Gigi ne ok gichiew gi aye polo eka gifwenyo ni gionge gi gigi, eka gifwenyo ni gionge gi pesa. Nikech nyathi mangima ne orochore, ok ibi duoke mondo chako dogo nuo kendo sikul. Sa bende reto. Nyithindo gi bende sama gibi drop out of school ema koro njore medore e gweng'. Nikech gweng' ma nyithindo dhi e sikul Victor, kata mana dala ma nyithindo dhi e sikul, iwinjo kaka gik moko itimo pogore. Kora paro ni sirkal mar William Ruto ni, mana kaka wasewacho chien kacha, taparo ni bende ne en makosa, ma bende ne wawacho ka ni jatelo ma wan go e migawo mar somo ok chal gi gino. Ok ochal gi somo no. Kiparo Nyasaye oket chunye kamokwe. Ndalo mane wan gi ndalo mane wan gi ngire magor. Kata challenges gi ne nitie. Ne ok ni gin gik mochakore sani. Lakini kaka no wuok motel mane yudo ka hotel Victor ok nyal wacho ne jopuonj madongo ne kik riemb nyithindo to pesa to onge. Nyithindo dhi chamo kite sikul. Nyithindo ok dhi chamo kuoyo. An kawa ne nyoyo, kawa ne kuoyo moditene nyithindo mondo cham. Mana kaka je wacho jopuonj ma dongo sani koro luochore mane e tok ute kama e tok dukni ni. Kech ko neno je ten gi gope mar oganda. Ko neno Ken en gi gope mar oduma mane opoko chun. Ko duo koni koro jopuonj madongo ni kama tek. Sirikal wacho ni kigiriemb nyithindo. Ko machielo ni sirikal be pok otero pesa. Koro jopuonj otimre nade. Jonyuol bende osegwonyore kama ginyalo. Jonyuol osegwonyore kama ginyalo Victor. Kora paro ni ma en mbaka manyaka go to duogo kama iduoge cha. Kar wajumbe ka. Sani nyo giling. Giwinjo mana kaka William nyo soko gi. To gin giwegi gi ema giyudo ka gin e WhatsApp group mioro negi nyithindo ma pod ok odhi sikul. Onge kata mana mjumbe achiel manyo wuoye topic ni mondo ni koro en ti okulify mwanyalo lose kaka wanene ka. Tini en gimo mako piny. To nyisa kata mana mjumbe achiel manyo wuoye weekend ni kata mana seneta achiel kupogore gi wach gi mar mibadhi manyo wuoye weche mag education. Nyewa wacho ka jumbe ariyo mokalo ginya kasani giwuoye na to gine manyocha gi ngado pesa madhine education. Madhine education. Aya, nyaka sani nitiere constituencies ma pok ochiwo CDF omenda mana manie chiwo masid nyaka sama wendo higa dhi rumo koso ok dhi rumo. To giketo mana gi hope ginyiso mana isiki nyiso mana janyuol japuonj ni mjumbe nyoko ni 10,000 moro dhi miya to ndale madhi 10,000 moro dhi miya mar basari ni to ndale madhi. Kora paro ni kot kitelo ma wan godo Victor Mondawe ne ken kitelo ma wan koko chakore gi wajumbe okode weche mag somo. Gidwaro mana mangato biro gone e chonge matin mondo dhiyo gine ni adong nu neno kanya biro olo kacha nyithinda deka kawo cho obiro kanyo kawo siling 20,000 ogo modhi go yie bul modhi go yie koko. Nyaka koro wang'ini to ere kaka nyithindo nyalo bet e sikul. Nikech mane gima duong' onge gima kiny afadhali kiki miya ikonya sani tingi kaka nyathina dhi e sikul Victor nikech secondary ni nitiere jonyuol mano uso nyaka lope mondo nyathi odhi sikul. Kulo dong nono. Kulo dong nono mondo nyathi odhi e secondary. Kane dhi e university gi rang'iny mamalo kata nyathi dhi e rang'iny mamalo bet winjore. To onge gima lit sani ni sama wawuoye ni nitiere nyathi ma doyo gi wuon gi, nitiere nyathi ma komo ma ok odhi sikul tiparo no paro nade. Kamano enya. Ken wan kama tek anya ma doko tam machuok nde. To wan kod assessments maybe utim kapsa nitie ka KJSE nitie ka KCSE be nitie ka Kilea be nitie ka gigi oruore. To jogi bende wacho ni bilion 18 gowi ma tamo kuonge mar ariyo cha. Warito wakonyre nade. Mana ka winjo Fred okele no kwa chake kare joma loso chik magin jor bura ma bende kanyo be milose budget. Kanyo mena inyalo mede inyalo nduse. To okapane giracha ahinya ket gimbe gitimo nonro margi. To mak mana ni gintiere kod rem magimbe giketo ma chwe hinyo sekta mar somo ka. Ket kinyalo paro kata kinde moko ne mbaka moro wuok mane ji temo lieko ni yawa pesa mar NGCDF ni. Kapono kawe mitere chenro mag basari gi. Okawe monywande gi mamoko ma ichwalo ne ma counties chiwo ka. Monywande gi mamoko koriwe kanyakla samoro somo nyalo bedo maonge chudo chutho. To en mbaka ma kendo nogoye gi lweny ahinya nikech kochopo kama ko idwaro mule agulu moro mar NGCDF tingeni koro mana lweny ma tonge gi runge ma koro igolo. Enduru. Koro nyaka jok moko lose bunge koro ne giduogo. Koro nitie duon. Nikech agulu no koro kanyo e kar kado ma samoro mokom jotelo yudho. Aguch mula. En aguch mula. To kiwe mano apani sirikal maduong' sani koro ni kama tek nikech
ng'eni kinde mokalo samoro nonro mar weche ma kama gin ok chopo ne jopiny nikech kuonde mane inyalo kegie ne onge. To ma sani koro wan kod kuonde ma tudruok nyalo bedie. Jopuonj sani nyalo loso makata kok giwuoyo achiel kachiel oko to ginyalo loso kodwa to wawacho negi. Koro jopiny ong'eyo ni nitiere rem. Kidhi tim penj, japuonjre ing'eni kinde moko kata kiwe kinde moko kata mana sani nitiere gik moko mok digom kata ni nyathini ong'e kaponi timo kata kotimore ni. Mana ka nyathi ong'e ni wuon gi nyalo goji te. Koro kaponi ng'ato dwa goyi e mbele nyathini to ok digom ni nyathini ong'e kata ni to kata wach mana ni dhier ma samoro mako jini ok digom ni nyathini ong'e ni to koro dhier ma nyathini matin ma in ok inyal ma kata gimoro matin minyalo ng'iewo ne onge. Koro aparo ni chopo kama koro nyaka nyithindo dhi timo penj to gimbo osechopo e itgi ni pesa onge ma koro gin samoro kata penj no gidhi timo kaka owinjore. Aparo ok en gima kare nikech mago gik madonjo e wi nyithindo to nyalo kata mana chocho kaka chenro mag somo gidhi nyime. Dibed ni wasebedo kwadak ka wawuondore kaka je ne temo kele cha. To mani adieri wuonde ni gik moko beyo to gik moko richo kachiena. Tinyalo paro kinde moko kane je wacho kam ni kaka sirikal tayo chenro mag loso budget. En mani ikuongi wacho ni abiro timo gima kama taneno ka pesa makama dhi wuok. Koro igo budget gima gi pesa maonge. Gima onge. Taparo ni mane gima osebedo ka tiyo kamoro amora. To marwa ni samoro dhi obedo matek nikech kata ka ang' obiro no tifwenyo no biro ka osigo bende pek mokalo. To gima duong' ni en ang'o mowinjore bed ni kuongi keto nyime mokwongo. Kapo ni koro no biro no ang'o mikwongi ng'iyo mokwongo. Sani ng'eni koro sirikal samoro lwete opong'. To kiseng'iyo ni e piny ka piny nitiere wach somo, nitiere wach mar arita gi wach mar thieth. Kapo ni somo ni ng'eni en kod pek ma winjore bed no bedo godo no. To kapo ni nitiere kod omenda mosebiro, ang'o mamoni mondo mi koro ikaw mai mi pek ahinya kor ka chwalo omenda ma winjore bed ni chwalo. Ka koro nego nengo no winjore bed ni chenro mag somo ni tayo gi $1 trillion. To onduse mochopo bilion 700. Manyiso ni remo osebedo mar bilion 300 no. Nyiso ni kaponi ni yudo pesa to ok owinjore bed ni dhi piny mar bilion 700 ni omenda ma owinjore bed ni chwale iko omenda no ni skunde. Nikech osehinyore mokwongo gi bilion 300. Koro kichaki medo hinye mi chwalo bilion 500 iwe bilion 200 moro kapod odiedo kamoro ma samoro higa rumo kapod ok ochwal ne skunde. To mano nyisi ni hinyruok obedo maduong'. To koro kanye ma koro iyudo ka thuolo mar higni 5 mosekalo king'iyo gope mosekunore gin gope mathoth mokalo. Omiyo kata samoro sirikal lando ni wan wasechiwo omenda te mar iko omenda ni to jopuonj madongo pod ng'ise ni gowi pod duong' nikech gikunore akuna ka samoro kunore bilion 5, bilion 6, bilion 3 kamano. Gikone en osigo maduong' ahinya ma skunde dong' kapod nitiere giting'e wigi. Kech sani ka jopuonj go wacho ni bilion 18 ma dibed ni maging'weyo kaka gope magi pok ochopo negi. To sirikal to bro ng'isi ni wasechwalo omenda te moromo. Koro nyisi ni sirikal wacho ma to jopuonj wacho koni. Ting'eni jopuonj gi e weg tich ma koro gitiye kore kachacha. Kinde moko nasewacho ka ni tudruok nolal kanye kind jopuonj gi jogo matayo chenro mag somo e rang'iny ma kaka county. Kinde mochalo cha ne en district gi province kaito gi sirikal malo koni. To sani wantiere gi county director of education. Tudruok e kin county director of education to gi migawo mar somo tinde chalo nade. Ma japuonj nyalo wacho ni an gi rem pok umiya siling 10,000 monego miya. To jatend migawo malo kuwacho ni onge rem e skundu no wasechiwo pesa moromo. Tudruok olal kanye kinde ka. Erokamano. Ken make mana kamiwe no tudruok chal ka gimolal e kin migepe mag somo mamiyo weche mag somo osebedo manyap mokalo. Sirikal, jopiny gi jonyuol gi jorit nyithindo ne gipenjo mathoth ni yande sirikal olieko ni %50 dhi e tam mokwongo, %30 e tam mar ariyo, %20 e tam mogik mar kalenda mar somo. Ang'o mathoth ne timore? Wakaw yweyo waduogo nyakwaram ga jwang' pod wantie kod weche mathoth kete naka ma en kaka wanene.
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. Kinga madel ngato chako chiemo ratil man malo puro to onyono to choke cartilage ka toyore konyon geche ratile mare man malo mano nyalo miyo bende ngato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Mana kamano nya kwara Mugajwang mbaka ne podwa belo mbaka iye kae toke maka kawachwako weche makage kacha Ken Mugane chwalo mach moroka mondo gimanie igla ne ochieg maber motwag jirune wacho ni kado nyaka chweny maber magara kidolo tonje ni moro tido ka en kado mochweny maber machumbi okikore kode anno kanyo kantire penjo ka gi ote mag jopiny ka Jako Sodo wacho ni tim kaka wanene tam maradeko chakore achaka malongo. Congrats to Harambee Stars kuom tingo bandera mar piny Kenya malo. Erokamano ahinya. Amosu ni okwe aluwo twak maber ndi kaka wanene puonjowa gima dawach en ni jood bura oseduoko wa piny kare rem chopodwa jopiny emomiyo weche somo nigi ng'ikruok mapek. Kawuono koro ging'iyo wach aguchgi mar CDF moloyo nikech en agulu ma gilutie lwetgi. Onego kaber to pes mimiyo jood bura keti agulu moro mami teko mar konja piny achiel kachiel. CDF tiyo kuonde moko to nigi mudho ji wacha dier nyingi to kende ikonwa ka erokamano ahinya.
Amos wuya wuyi ma wige timo jere David Marabango kantiere Homa Bay ni umulo thuok weche manigi nengo kabisa. Erokamano. Abdalla mar Katito an gima nyalo kwayo jo ODM ni gimi jopiny dwaro, ok joma jo party dwaro, nyaka bed joma olony. Wach party osenyowa kaka onagi ka mawang'ni ka gitugo to kide ka gibiro mote bedegi. Okay. Machielo wacho ni maka joma weche mag somo to nitie kod chandruok mapek ahinya. Mokwongo en jo bure mathoth ne determine kaka budget ringo. Proposal mar migawo mar education ne nitiere gi pesa ma ne kore lach ndi. No bedo nade mag committee mar education gi mar budget no ng'ado pesa madhi ne weche mag somo. Dibe nitie gima ne ging'eyo ma ok wang'eyo kaka jopiny. To mar ang'o momiyo giwuoga oko mar pimonwa gimomiyo budget kong'ad e department moro kata mana ministry moro nyaka gichiwno justification ma ok biga. I'm disappointed kaka sirikal tayo weche mag somo. Victor amora ahinya mosna ken ka achiel kod wuod Kabondo Mathuru gi wuod Gobei ni amora ahinya to gima daher mar penjo ka ni to capitation for schools ni waziri nyocho wacho ni 22,000 cha ok chop nega nyathi ewi nyathi ka nyathi ni mana about 15,000 elfabich modong no ni kanye to 15 no be chopo. Okay. 16 no. Mana gimi winjo ka Jay wache ni wawuondore cha. Waziri bende yie ni we are living in denial. Yes. Wawuondore ne kech kata 15 no bo chopo. Okay. Victor gima senior Jay Bonyo wacho ni adieri makende nitiere sikunde moko ma kwan jopuonjre madhi ne ministry mar education opogore gi the physical count mag jopuonjre sikul. Pogruok ni pesa ne dhiga ne ng'a to ministry mar education timo gang'o koso dibe ni en na conduit ma jomoko tiyogo malodho pesa. Ikona kanyo ni ning'eyo kamoro ma jatich mar dala chamo sara mas pesa sirikal to tinde ng'ato dala gini ogajore kendo tut. Ikwayo kanyo ni former CC mar education ma Nairobi manyaro nagi ma chiwa kanyakla kod Boaz Oruko gini onego konyo anena gi jokanyo ma komiti mar somo. Gisna Ken Mugani nyaka ng'e ni mjumbe mare ni komiti mar somo osega penjo gi. Ken ng'ato soko wang'ika. Kaeno se penjo. Kaeno se penjo. Ken, wawacha dia. Ng'amoso kwan Ken no kimenyo gimandiko kane. Yes. Tagolo list. To list nani namba 1 en Obara Eve Akinyi. Mano donge mjumbe ni. Ena jalup jakom mar komiti mar education. Peter Rero makibira ka. Nitie komiti no. Siko Mnera Mugiga. Christine Ombaka. Woman representative Masiaya. Manager puonjre. Manager puonjra. To jogi kipenjo gi malong'o penjo gi to ok ginyal duoki anta wacho. Nikech ang'o? Giduokga. Nikech gionge gi sa ok lich negi. Ok ochunogi. Ok ochunogi. Kendo chandowa malich yudogi. Yudo joma nyalo wacho. Nikech sani kwa kone vivo bara ka pono winjo kata ng'ama winjo. Ni sani sikul yepo ko yie mondo bira mogi TV kaka wuono godhiambe rameny piny. Mondo wach ne jaluo ni to kaka od bura magitimo oversight to gine komiti mochung' ne weche mag education. Yes. Bende en gadiera ni sikunde dhi yepo maber matim gina mora monego time third term ka. Obi wan gina fast mondo wache. To kwa biyude. Okwa biyude. To ma lemo ma budget gine magiloso nikech ka Ministry of Education ose prepare budget mare. To gitere od bura. To jo od bura go kogono. To luongo gi to penjo gi penjo. To ging'iyo ni okay, pesa mwadwa allocate 762 billion to education. Gine magiluongo jopa. Yes. Ogama gilange. Gipenjo to giko ke pesa ni oromo. Waduoke piny matin wamede wakete malo kama kore kitere od bura. Tipuodhe. To nikech Ivo Bara e vice chairperson en giduoko gi te kaponi en ga committees go kaponi giseng'io documents. Onego bed giduoko gi te nikech budget making process en gino mitime od bura. Ministry kelo mana proposals gi to gine magikoni ong'eny ahinya. Otin we watere malo. So ka entie
kamora mora ma entie mowinjo to an gi nafas maber mar mondo obiwa penjo to mi jonyuol duoko dira makende no kwa be yude odich yude te kapani wayude mana mogik kane wan gi program moro men iluongo ni Rameny kane wan gi Charles Odhiambo Ramogi FM kocha mane waketo jo od bura nopimno ne to gi setimo e tije adek makatibo yango negi. Man was the last time mano nyono tiende mabe samoro kura ne chiegni Mabwana dongo bende ne mpigi koso in koro kura tigo gi joka en mara ore ne okumanyo no gima chielo mabende arwa ne jopiny bende ong'e ing'eni ido ka thoth ne ido ka kochopo gi kodira to kwa manyo jo od bura gi to ng'eny gi wacho ga ni gin kaluo gidhi dala romo gi jopiny to aparo ni japiny bende nyaka ng'e ni kech nosago ombulu ne ja od bura obed kong'eyo ni ja od buche ni nitiere komiti mane od bura sa kumilose chike to kapo ni ja od bura ni obire kor gweng' to seche ma girado kata ko girado mana e kanisa kata girado mana e baraza kata girado e kuonde ma jo od bura radie kodgi to gipenje penjo mawinjo matek ma wapenjo kuondgi gi nikech koro kacha gin kode bende achiel kachiel to gin mane gimiye mandate matene por ginyalo maye tekono gipenje ni to koro kuma intiere cha e skul edhi ya wuok tich aparo ni mano en achiel kuom yore maber kech iwacho ni miluongo ni public participation en gima ok rum moko wacho ni kane chako los budget kane ma kawo pach jopiny kata mana kinde miketo budget e tim cha pod ikawo mana pach jopiny ka ji dhi koro aparo ni jopiny nyaka to siem kendo penji jogi sama gichopo machiegni kodu cha kopogore gi wan ma samoro wanyalo luongo gi ka ma uwuoyo ma samoro en mowuoyo to in bende nikech thuolo ma samo chopo machiegni cha kopogore gi samoro pake gi werne gi sigalagala kae ten mowuoyo to in iduoge lengcha taparo ni nitiere thuolo ma kaka ni nyalo paro kijana mancha ne oloso gi jatend piny miluongo ni Oyo ineno ka en gima ne omiyo jatend piny okawo thuolo kendo otimo lokruoge moko minyalo tim ne sekta mar rawere king'iyo kata mana grube moko ma opogore mag rawere go koro aparo ni chopo sama kiyudo thuolo mar loso kod samoro en thuolo achiel ma intiere godo no penje gimoro ming'eyo ni kopogore kod in ten gima nyalo konyo gandau kanyakla nikech wach mar somo ok odhi konyi in owuon kende samoro nyalo dhi kwayo basari mari ni nyathini to kopogore gi kwayo basari mari ni nyathini cha to be nyalo penjo motegno to koro sekta mangima mar somo ni ochalo nade in kaka in jakanyo mar komiti mar somo kendo jalo jakom kik wawe thuolo ne jogi chope gweng' gichak giwuok e gweng' giduogo Nairobi ka to okwa keto rameny moro mar keto gi tesre because ideally gimomiyo imiyoga jogi mileage allowance ani dog mondi lalre gi jogo waduto kwanya dhi public gallery e bunge kacha mo wawach wechewa bende japinyo kiduga thuolo kanyo kata bende wan gi committee mar public petitions waonge gi teko makamano nikech en limited but kama jumbe mari ni gi structured way monyalo engage godo gi jogo kurane ine committee mar somo magi e wechewa kaka jo kabondo to bedo mayot ahinya bedo mayot erokamano governor por wane weche mag somo ka jopiny wuoyo achikata waseduogo nikech nitiere wach ma jay kelo e chat ne cha madwa ni ago wiye kawan Solomon Kafaya ka waseduogo tinyalo liekonwa ni bende waseduogo yamo kokalo kuom Ramogi FM erokamano nyong'isa kanyo ni wachiegni duogo sama waikore kamano aluwo tu akan kabondo ramba Tobias Owino an misomo ote na malo kanyo dieri ni jok dwaro VOJ shida ni kamora mora nyaka nyo wach ni mibadhi ni od bura uwinjo kaka giwuoyo sani koro giywak to CDF be ok gidwa weyo penjo ng'enjo kama wor kabondo ni ichamo rabuon miluongo ni lodha koso dada mowar gokinyi gi chai ma in gi nguvu ni Tobias wod ramba nitiere rabuon moro miluongo ni nyathi otimo gigo eno lando erokamano modong' ahinya Solomon Kafaya ng'isa ni wachiegni duogo maka juma oyawore. I have been in the education sector for quite a long time. Taparo ni gima wacho kanyo nitie mismatch e kind ministry gi gima timore mwalo koni mane dirima wach manitiere kata mana quality assurance officers tinde nok ndi kendo kata mana tich mar nono sikunde ok gitim kaka nitimo ndalo machon cha nyao nitiere ma wadwaro ni gima jakom no propose ma iluongo ni intergeneration
conclave cha bende wache moro mamulo mana sekta mar somo kende kidek ni mano nyalo kelo konyruok nikech iwacho kae ni we have been living in denial wacho ni capitation cha biro kosabedo budgeted for, but on the same note wan gi kwan mag jopuonjre ma medore kumachielo jopuonj bende wan go manok koro yudo ni en bora masomo si masomo bora okay majali wacho kanyo ni sekta mar somo ni e kama embe osebedo kuyude sabune to ose retire kako nene en bende yes aparo ni kuri nyalo go wiye kapok odhi agenda machielo aparo ni jopuonj Victor nyaka wamien jopuonj timo tich maber kabisa kendo aparo ni ei sako ni te jok ma wamiyo lwedo gin jopuonj kech ibiro duka jopuonj moko bedo ni jopuonj tin ting'ene syllabus to nyaka tieki bende seche moko government ok dwa ng'en syllabus no tiek nango ibido ka jopuonj jitolea magi make sure ni nyithindo iki nikech sama nyithindo rem to kama jopuonj kama jonyuol kiny dhi timie maandamano en dho sikul results kaduogo ne to jonyuol dwa ng'eyo ni nyithindo dhi nango e sikundno ma sikundno koywa ip to kanyo yudo ke idhi mak japuonj gi ng'ut shati japuonj maduong' kigole to ineno ka bedo ne japuonj maduong' matek nikech sama nyithindo bedo dala jumbe ariyo Victor ing'eni minsko mar skundno osedok piny nyithindo mobedo jumbe ariyo gi kidwa duogo kidwa kopo notes to ji nosedhi e kwano ji nosedhi e biology gige mag practicals gi kitimo to bayi nikech magi system ma wambe nwasome in chemistry practicals kaka nose baito in kokidwa duogo jumbe ariyo mondo ilaw mi chop jogi tek kabisa okinyal law jogi mi chop ang'eni waseduogo radio ko yes waseduogo emomiyo ntiere chat mineno je kelo cha ma adwa doki matin nikech ok adwa ni mondo giba jogi nikech kae bende ma wawache kaka gintiere achiel kuom gimomiyo ma wawacho ne wajumbe pile ka kopogore gi weche mag CDF ma samoro mit nikech lwetgi nitie tij mujumbe gin adi adek mae momiyo jakom ni neno sewuok e tung mager tung mosuo to gimbe giwuok kode tung mosuo gino tije adek achiel legislation loko chik ka chik ntiere kama ntiere rem ok ginyal sudo mbadi ahinya gin giwegi manyo gikalie budget ni mana kaka wasewache kacha mar ariyo en representation koro representation ni magini birie ka jo wajumbe gi represent jonyuol gi jopiny kaluwore gi pek ma jopiny ni godo to koro ginyalo kata mana kelo special motion kidhi yaw ginene bunge kama to giwache ni ntiere pek ma jonyuol ni godo gini is a national crisis jatend piny ka sama giromo godo state house riluongo gi karombe pile pile gidhi ang'o ma giwacho to pek nitie mae emo mineno je ochiwo ni ranyisi wajumbe adek motuomo kaluo achiel kuomgi en mjumbe na makabondo Ivo Bara ma en jalup jakom marango committee mar education teacher dima ni winjie kolosi e wach mar pek mar somo ni kanyo je ya wacho ni kata mana yude mondo bira mogi kae kende ok di yude yani inyalo pimo seche moko nikech ng'eni ya bedo ute mag fombo mawacho dho oganda gi ute mag fombo mamoko mawacho dhok ma ji te winjo bende gin platforms ma jotelo gi tiyo go for public participation public engagement to wan wachiwo negi thuolo ma kamano mondo migi wach godo weche gi manyalo mondo okel tudruok e kind gi jopiny e yo mowinjore mamoko kuomgi osetamore koro mjumbe jopiny ne ni kaluwore gi gimitimo ok liel kata tenol band ding governor kende ka governor dhi e nyasi mag party mano bende ber lakini ka koro jonyuol kech kidhi go tateng kacha tibiro yudo sami winjo wawueni kuom ranyisi nitiere nyithindo Victor manyocha samoro ok otimo penj ne kech ang'o kidhi othoro kidhi idhigo bei idhi e sikunde gi te ibiro nwang'o ka nitie nyithindo manyo ok otimo penj manyo ok otimo penj sama wawueni jonyuol ng'eyo ki yaw simu ni sani to dang namba donja kama to mjumbe to ni en deputy chair mar committee kama nyo giluonge mbadhi e od bura mondo bi owach ni to pek ni kanye sama ne gikalo budget ni mondo medi nitie seche moko mabende waketie ne waziri kata waketie ne William
tich mapek ma William nya wacho ni ka gimoro idwa ni mondo kal to giwacho ni amiwa marwa otikre chuth miwa marwa otikre chuth to ka koro gisamon gi kia committees ma investigation idwa tim kama nyo mibadhi nitie kuonde go tiyudo gi machielo en mistorero mwalimu yude yot ka ubiro e malich kibira kanyo kidhi tibiro ka chigni 80% mag nyithindo masomo e private school somo e Mabati academy ang'o momiyo mae timore koro ibiro yudo ka wajumbe momiting ni Victor mondo mi ong'e ni to ere kaka ginyalo timo representation e weche mag somo ni kama gi ok ginyal Victor to kare onge tiende mondo mi gibed nikech nyiewo school bus yot ne mjumbe moloyo ng'iyo donated by patron to ujo pinyi muketo gi kamano nikech ibiro penji ni to in giri mane makoth go oko school bus nyalo bedo mayot nikech ni chiemo dichiel imuko dichiel ti ai iwinja lakini mar biro ng'iyo nikech kapok awe Victor kwa tieko nitiere penjo ma Jay wacho kacha to wacho kwa duoge bende ministry mar education kai chien ka enyocha nitiere report manyowuok ni nitiere sikunde moko maonge to iko negi pesa kowuok e ministry mar education isewinjo ni nitie ng'ama makata chiel odi donge wan gi DCI jor bure mano penjo to giduoge leng gironja gik mamoko William Ruto manyo wacho ni wabunge jokuogene donge manyo wacho ni en consumer mar raw intelligence bende no se yudo intelligence ni nitiere sikunde masikulo ndikne nigi nyithindo 1,800 to nyithindo mane sikundno gin 1,000 kende nyithindo 600 gite gioro negi pesa 16,000 Victor ioro negi pesa ni dhi kanye mato William ong'eyo kosoko ng'eyo kore mo mi wacho ni raw intelligence mato ongego kore mo malingling manu jogo walo kodwa gi duto te giwalo gi jopiny nekech kidhi jogo Oscar nyithigi somo kanye gin nyithigi somo kanye okay mama ito gi kiai Jay koni wach kai mangima ni japuonj achiel omedo nyithindo 600 e sikul koro pesa cha biro to donjo ne te to japuonj ni be ok chiem kende ntire nyaka ng'at mo approve gino makitemo nono ni dwa duogo kanyo chair ni kanyo county director of education di kanyo director of education maloka any food chain nikech gigi nyaka bed approve emo miya koni ken kodhi dala to kelne checks ma blank teno sign nikech wadich kode Nairobi kapio to duogo Nairobi check mo sign no bwana kwalo sikul mabor yes iko ni in wange ni idich ga tije TV ni sai unwagine pio peringi doge kaka onene kiti ko ni koro nyaka sama oweni podoko timo dit mo ng'eyo ni nyithinda di magos nyithinda di mane sikunde gi manyawawa kogol nyithindo manyawawa gi mana kaka jotije ma county manyawawa nitie tibiro yudo ka jotije ma county monego nwang'o osara ok bideko kama na yenya nyithindo monego nwang' capitation ok bideko nikech kama to nitie wang'eyo to ji luoro alwora kama iko masamoro gikone gobi mwacho ni ng'eny ma sirikal ibambo ni samoro bok nyalo samoro be jok nikech from National Treasury gin books magiler ni pesa mane obedo budgeted for gise release gite iwinjo gimolo ni exchequer release cha korgi ber to koro ni moro mabede diere kani dongi winjo kana piny to kare director mare somo e county ni kanye tuwinjo ka Jay wacho ni en bende ene list matiende ni nafas e kinde school to ge migao mar omenda machiwo pesa cha duong' mokalo diere ka en jogo bika chakra chaka jogo bika moko kuom gibe nyithindgi pok odhi e secondary school Victor misumba kata riek machalo nade to ok nyal ng'ado ne jado rieko mitayo godo keny koro itemo wacho ni kata mana wasumri moko ma Nyasaye owiro ok nyal chuo kom samithego dhako gi dichuo ma ochwanyore ana wachi iseni mo wacho ojake wacho ana uwe mai weche mag somo mimi yana no kalemi kanisa mora ya wasumri ero kama na nyam waziri John Mbadi oro na oteka chal kagi member wacho ni we have been living in denial nitire miriambo moro ma wasebedo kwa dak godo gamenga e weche mag budget ainya sector masomo wacho kanyo ni odhi KICC Nairobi ka e bura ma moro mamulo weche mag loso budget yes me wacho cha koro sengisa no sechopo KICC
to akwaye ni kwedo thuolo embe chieng' moro bie Ramogi TV ka olere weche moko gi jopiny kare wach mangiwa mokalo mopogore kod mano wan gi thuoke moro modong' PS mar high education nyocha ogolo milome moro ni nengo mar programs mitime mbalariany odwok piny sipwap to joma nyien madonje mbalariany ywak ni fee structure ni pod ok omenyo dok chien mar nengo mar somo ni ng'ama tugo gi wi jonyuol ka ng'ama thuo jonyuol gi institution gin ng'a ka sirikal go karaka gi ngima jopiny koso nang'o je gini chandowa kabisa kaka jonyuol mane gima wawacho ni nitiere gap maduong' emomiyo koni ministry mar education dwang' ni jatend piny ong'e gi jogo manitie yes nikech chal ni nitie weche mok winjre malong'o nikech kiwacho ni duoko bech somo piny mbalariany ne atamalo 15 na 14 nyaka 30 atamalo go wabro ng'eyo ber kendo en puoch gi pak ne piny owacho kata kamano wang'eyo state mag mbalariany to wang'e kaka pesa ioro ing'e ni sama piny owacho oro pesa gi help tiore diriyo nitiere mioro ne japuonjre mar upkeep yes to nitie miore sikul mar tuition koro gimomiyo gini bedo ni adiera mare pok ok ong'e maber en ni iwacho ni duoko be okemiyo pesa ineno koro kaka kakos marwa kaka mar media ne hapa ni sani nyaneno ni en 300,000 ki 100,000 kiwacho ni duoke piny gata malo awach kata na 15 kata 20 to University of Nairobi kata Maseno University kata Moi University machiwene to pokimiyo pesa to reflect ni waduoko pesa ne piny ne jonyuol to into wami makama to cover up communication no onge pesa no onge an kaka nyathi sikul kata kaka janyuol lakini pok waneno pesa no koro in janyuol gimetim nikech nyathini twadwa kawo wapuonji koro chalo ka gima nitie pesa moro mikone ni chulie mamonde mondo nyathini ni kata bed ni en e sikul ka to wanya chulo lecturer wanya chulo joma beto wanya chulo joma luoko kuonde ma gininde nikech sirikal pok omiyowa pesa emomiyo ni neno ka jonyuol mang'eny ahinya nyato mago ma nyithindgi donje first year wacho ni giyudo ka nitiere pesni moko moko negi chul mok ging'eyo ni en tije nang'o tije nang'o ochalo insurance moro ni bia sikul to sama ine sikul ni kaya nyaka liel joma nie library nyaka wachul samoro kidwa chieme mes ka kati bro ne bro nyiew chieme mes to nitiere jotedo nyaka watim ang'o nyaka wachul nyaka wabet pibe nyaka wabergo pibe to sirikal pok omiyowa pesa ni koro e fini no wamede 50,000 chulwa chule 50,000 no mondo nyathini oyud kaka dak mare bedo maber e sikul chieng' ma sirikal omiyowa pesa ni to wabro neno kaka watugo kode mondo bende duok ni ang'owa fi mibro chulo bang'e ka chien so mane momiyo yudo ka jonyuol ywak no wacho no duok piny to barua mwayudo to nitie gi pesa moro motim ang'owa momedo emomiyo wakoni Ministry of Education nyaka wuog oko mapim ne ji gigi nikech samok gi communicate gioro mana circular to circular wawacho ga ahinya ka gimoro ni money follows function sami kona dwa timo kama to chualie pesa bende madhi timo gino so kiwacho ni waduoko bei ni piny to pesa no to kotimo ang'o okimiyo schools to cover up gimiduoko godo bei chalo ng'ama dwa moro jonyuol koro to sikul to kimiyo pesa korithiwo janyuol gi sikul magi mi jaluongo ni management 101 bas riek
Ken, wan kama tek ahinya nikech kada mana jotend mbalariany gin gaga put mar gimoro makelo gi kanyakla wacho ni gima giluongo ni stakeholder engagement lalruok ne ok obedo mane ogolo wach mochwiny kuom gima PS nyocha ooro ne ute mag fwambo ni. Gima mora ni kochope wach mara kuonde tiegruok kata mana mbalariany gi to wawuoyo kaka jolony nikech wakadho kanyo wan jolony nango to wakadho kanyo ang kaka tayo gi kang'eyo ni kinde mane wasomo ka wan e mbalariany thothwa nobede lemo mag telo ma samoro nyalo kikori gi telo mar mbalariany. Anyalo paro kinde moko kane Fredo Gweno gine joma ne omako motegno ahinya telo mar kar tiegruok. Koro wach manitie en ni mana ka jay wacheno sirikal nyalo ng'iyo yore mag loso nyinge e mbele e wang jopiny ahinya to king'iyo ka koro mbulu masani ne chalo ma ji ne ywak karawere ne ywak ni sirikal omedo diwa korka weche mag tiegruok. To king'iyo sani gimiluongo ni populist matiende niya ikawo thuolo mar mondo mi mor ji mathoth dichiel tikawo thuolo maduong'ie mokalo kata ikawo ondama moro maduong'ie mokalo to giko ne nitiere kumoro ma bende ywak nitie. King'iyo joma timo chenro mag tiegruok mag thieth ma kinde nyalo paro kane fee margi noringo nyaka gimoro 600,000 to sani neno ka kinde 22,000 nyaka 75,000 ng'ato timo chenro mag thieth. Gima koro idwa penjo niya gima ne siling 600,000 timo ere ka 75,000 dhi timo. Koro mane kama penjo nitie kenya paro kinde mane wasomo kane ng'eni sombwa mar weche mag tiegruok mag lony mag lendo ni en itime ok time mana gi buk gi kalam kende nyaka yude ni gi picha moro minyalo goyo nitiere studio moro kacha ma umbendo nyalo goye duondu maka gi kacha nitiere gik mathoth mutiyo godo kanyo ma nyaka ng'iew gi kod pesa to nyaka ndik joma tayo gi to nyaka ndik joma tiego ji. Ng'eny ne thoth mbalariany mantiere pachoka gionge kod jopuonj moromo thinie mogik kipimo kata gi kuonde mamoko thoth ne yudo ka mbalariany gi chak ndiko ji mamoko miwacho ni part time indiko gi mang'eny kende mane wanyalo kelo tiegruok bedo e rang'iny mowinjore. To sama ang' idwoko gini piny ni to okideo pek ma samoro mbalariany odong' godo to samoro rem nyalo bedo magiko ne jomwa dhi bedo nwa golo mayudo task kata oboke magi ka gise graduate dhi bedo manumu moloyo. Koro kanyo bende nyaka pod obedie motang' ni sirikal kapo ni giwacho ni gidwoke ma piny to nyaka gimanye yo maginyalo ng'iyo godo ni mbalariany gi kopogore gi yore moko mag chwalo ne gi omenda gin yore mamoko bende mage minyalo jiew gi godo mondo gin bende gilosie pesa e yo ma bende pod ginyalo tayo godo chenro maggi ma ok ohinyo jopuonjre ma koro sani dhi donjo kacha kar rombgi nikech koro thuolo mar somo yaw omenda mar somo dwok piny. Koro mago gin gik manyaka ng'i. Inyalo paro ka ncha ning'isi ni kinde mane watimo mbalariany nyana chulo fees mar 21,000 e higa ma kigolo helb 8,000 mosechulo chutha dong 13,000 e higa kipogo de rial 7,500 e term mano semester. To giko ne bang'e joma ne duogo chule e higni mokang'wen 5 bang'a chule 200,000 1,150 nyaka 200,000 kigole kendo migole 200,000 no kidwoke 21,000 mana chulo cha nitiere wach manyaka to nitie gima jolony kaka senior bonyo gini mandiko weche mag ohala ng'isi luongo ni inflation adjustment moro be nyaka bedie. Iwacho ni pesa ma kawuono nigi pek gi nengo molo pesa makiny. Iseyudo jaduong' kaka ni mbaga kaka ndururu ne pesa malich paro mchaka kano golna receipt mane Otongola ariyo to dwako ni nodwa dhi bayo godo Kisumo ndala dek ni manyamanya to era dier koro nyaka ng'i ni nitiere pogruok gi kaka piny medo ringo chumi bende medo noko gavana dwa ni go wigi ni matin mondo wachak wadhi agenda moro machielo. Weche mag somo ne omulowa kabisa nikech somo ne momiyo wan ka somo ne momiyo piny Kenya ochope okang' makoro chope ni Victor nikech joweche ga ose wacho malach to pod wan gi wach mabe kore lach adwa ma penjo achiel ni to sama nyocha ne government omedo omenda mar mbalariany nikech inyalo ng'iyo anyalo paro kuom ranyisi Moi University ne kawo gimoro 73,000 per semester kanjo government mano e weche mag somo weche mag lendo gi kuom ranyisi to kanjo sirikal no biro gi wach mar medo ni ne gitiere nyaka 100,000 gi wiye sama nyocha no dhi 100,000 gi wiye be nyocha mbalariany gi nigi pesa
ne pod gionge goda unga sama ne gimede didek ne pod pesa gionge godo onge mano wach ni wan koro wachoko kama koro wan go mabalang ne pod giloro mana satellite campuses magin godo mana riyo sama nyo oduoke pinyni to nyo osedhi malo government ne okowacho nwa ni to gaps gi gididino nango fuok modongi ne gididino gi yo mane pesa ni koro ne dhi akanye koso meto cha ni meda mar go gi wich yeni die kwano moro migaga gi wich donge nitiere criteria moro mane giwacho ni aput mane ochok mane oket gi jatend piny mane onono weche gi nokelo ne gi report moro koro kane aput ni koro ikete tenge tiende ni jolony kama no wuondo wa koso ng'at mane mano wuondo wa mae ema miyo koro nitiere bagni gi riwruok e weche mag somo gi to gi siasa bende miluongo ni populism siasa mag samoro ng'ato donjo anyuola mar yuora nena ng'ato donjo anyuola to un gi chandruok to en osewacho ni an kanya dhi miyudo kariyo chieng' miyengo koko lal welo to sebiro simbe bok donji pod en Nairobi poko biro mag ng'iyo tiyo go en ni chieng' liel nyithi yura ne en ng'ama ber ahinya koro yura in beda mos ka nyithindi ga dhi puonjo iwacho ga ni nyaka university made chake obed ni samoro boyudo ka yudo bedo twecho matin koko ni ba ino kibi chandori in wan kodi kaka nodhi yure porito en gena lep nyakendo nyakwara mogi pod baka dhi nyime kokale social media handles magwa bende nyalo medo golo pachi kaka ja Kenya weche mag somo gin weche mochuno gin ma gigero kendo girito piny nyakwara mogi happy birthday mama Aida Odinga kendo neno cheno ni embe wacho no luwo kaka wafuono kendo wakolo weche matimore okinyi makawuono gima nyako nge kaka japiny wan kanyo kod auditors mabene nono buge mag pesa mag sikunde kendo report gi no wan kod geno ni jopiny bende e bunge mekwa kuonde ma ji chokore nyaka ibed machiegni ahinya mar ng'iyo ni to skul ma chiegni gi dalau ne tiyo nade gi pesa ma sirikal ko nikech mano bede ting' manie lweti kaka jago kura nyakwara mogi mopogore kod mano weche mag mibadhi dobed ni en koko manie paradiso koso nang'o siemruok sani koro tiapi kind jood bura manie National Assembly Senate kaachiel kod bende bad sirikal mamalo mar executive kumachielo do bende ywak ni chal ka gima isiemo wange e yor koyiem jatend National Assembly Moses Wetangula pimo mbaka mane ndiko ma Mathayo 7 matinda dek nyaka 5 mawacho kama in miwuondori awuonda ni kuongi gol yath maduong' manie wangi iwuon eka inen maler mondo igol pil ni yath manie wang' wadu kanyocha uwuoyo kane county ma Mombasa ero mano kelo kanyakla bar migao mar judiciary kata mar doho kanyakla kod National Assembly nalo mano kende bang' ka jatend piny Kenya kane lose county Homa Bay ne owacho ni bar migao mar doho bende osebedo kanyawo mibadhi e wach mar miyo joma oseyud gi mibadhi oboke moro mawacho ni chal ka gima ogeno ni nyalo bi make mondo mi geng' meko mare yande bende osimo jood bura ni komiti mar bunge en ko gineno moromo mano wuok tich mokalo chien bura mano kelo kanyakla jo ODM kanyakla kod jo Kenya Kwanza ni kanyo mibadhi otia pende Stafford keni ka onyalo yudo kaka jatend piny no loso to ibro miyo wago duondono senior ma wapimo mana gi siemruok lwedo karata osemana chakora chaka to piny maduong' ni jatend piny no ng'e karang'o wachni ka consumer maro intelligence to jod bura gi bende nyocha osieme ni kuongi luoke odi komondi kapok ibiro irwa an gi penjare nyathi modonge kanisa yes kendo weche kanisa mori mana kaka mora kabisa ohala mane miwacho ni en ohala mosebetie nyaka ne piny ni chakore ikisungu ni the oldest profession joluma chon ne otise ni tim ndaga kara chode gi dholu masane bas kato pam opamo gi giwuoka kende gi koso nitiere gimiluongo ni market forces nitie custombe nitiere e chiro ka chiro nyaka bed gi jang'iewo gi jauso bas eka ohala wanyalo luongo ni ohala otimore
Mane seduoko penjo mokwongo. Nitiere jauso gi janyiewo. Bas. Demand and supply. Penjo mar ariyo. Waduoki. E chiro kanyo. Kiuso tong'. Tiyawo lweny. Jaus tong' tiyawo lweny e chiro. En chir manade ma inti uso tong' tiyawo lweny. Tong' to ng'awo. Tong' to ng'awo. Donge tongi gi emite mang'o? Emidhi to. To mondo iyaw lweny e chiro ki jaus tong', nyiso ni in gi chir moro, mi yiedhi asara. Chik mar uso tong' wacho ni kijaus tong' kik itug lweny e chiro. Kik item. Kata kidak e od kiyo. To kibakidi. To mondo ibed gi chir ni koro ata yiedhi asara, ni tonga gi katang' ne tore, to lweny ni nyaka go. Nyaka giko. Nitie ng'eyo. Mane seduoko penjo mar ni uso tong'. Kata ka dikoni ma e stock mar lweny, to nitie gimi ng'eyo. Nitie zamoro kelo ni yie ketho. Chiro no nitie kuma owuoke. VOJ, nyaka wawinjore ni mibadhi e od bura ok en gima nyien. Wan duto ka wate. Nitiere ja od bura mosegocho ni mokone ni nitiere jogi be ing'e ng'ato kuro. Manye walos godo. Osepenjwa. Mang'eny kabisa. To bende waseng'eyo ji ma bende osemanyo moko ni bedi ng'enwa ng'ate committee ni. Kiny wadwa dhi e community to wawinjo ni nitiere kaka nyaka wang'egi kapok watimo ang'o, kapok wachopo mbele gi. Mano bende osetimore. So gimoro ni jatend piny kore ka wacho ni gini nyaka bede ni either gini onyore. Noyawo mbape malach ne jo od bura. Koro gini chal ke makoro hewe. Emomiyo ywak. Kok kamano to nitiere nikech wang'e ni pinje wagundagi. Bende nitie kaka samoro gidiyo. Nitie gima piny Kenya dwaro kamoro to kone ni nyaki wach mnadiere weche mag mibadhegi. Kendo wang'eyo kuonde ma mibadhegi timore. Jo od bura gi nyaki siem wang'gi e lela. Nikech ing'e ni piny Kenya ringo gi chike moketi. To chike gi ilose od bura. To nitie chike mang'eny VOJ madira makende en ni samoro jok mamiyo wahola gi koni ni mondo wamiu pesa ni. Wadwaro chike makama. Nikech samuketo chike gi to pesa wani bro tiyo maber. Achiel kuom chike go ene manyicho wacho ni anti-money laundering bill. Anti-money laundering bill ni en chik mar kedo gi mibadhi gi koto ji ga ng'ang'o. Temo kote. Ineno. Ma e chik ma jo World Bank manoko ni piny Kenya nyaka keti mondo kwa yud hola moro kanyo. So nyalo bedie ni nitiere jogo makone ni wadwa tiyo gi Kenya, wadwa timo gik moko gi piny Kenya. To mibadhi manitie od bura ni bro mono watiyo maber. Kwer jogo siemge. Koro William ne koma na ote. Samoro kom na ote. Nikech chir ma en godo ni to jaus tong'. Nikech adira makende jo od bura gi bro koni ni samoro amora menitiere gimidwa kale od bura mowuok e piny owacho. To nitie kaka nyaka tim ang'o, nyaka ng'ege maber. Lwedo nyaka rewle, nyaka lwedo. Nikech penjerie ni chieng' ma John Mbadi somo budget ne mokwongo. To jo od bura nok e od bura. Ok chop kata mia. To sechego gin Kituya kendi kure empowerment. Gigolo milionde modhuro. Empowerment ni important moloyo budget ma John Mbadi somo mokwongo e sirikal mar broad base. Monego gibedie gite. Mondo giwinjie bipango maber ma John Mbadi ni godo. So nitiere gimoro ma ka gidwane gitimo to gidhi kucha to gichano line timiyo gi to gidhi timo ang'o to gidhi support. Mano nitie. Emomiyo jo od bura mang'eny machon wacho ni to wan gini wang'e ni timorega gima wabuok go ni sani koro kiwango ne omedore. Jogo ng'awe malo.
mane magiwacho kiloso kodgi giwacho ni gini to nitie gini nwakawega 25 30 sani to koro mowinjo mna no dhi miya ni signature koro miya bende giwuore ni to kara koro gin marach manade nikech margi ne 25 30 sani koro signature miya nyisi ni gigi timore. Erokamano. Makosa maduong' kapok aweni en ni ng'ato ni Moses Masika Wetangula chunge od bura to bende confirm ni nitie seche moko moseyudo barupe moko ma implicate jo od bura to loso kodgi to wegi ng'ama noyiere ni en judge mar od bura ma kokelne ni ng'ani jamibadhi to gi evidence to kone ni in koro wach ni werigo dhi ilo matin kar mondo mi jo EACC mondo investigate obendo nyayo mibadhi. Erokamano. Kama kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso e romo manokelo kanyakla jo od bura mag ODM kanyakla kod Kenya Kwanza manotimre Karen Nairobi ka wuok tich mokalo. Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So... As the president spoke, MPs in the background demanded names of corrupt. Mos makene nyakwaro Mogajwang gik molos gi dhano samoro japore kamano. Governor wachni koro diedo ka sigana ja Ostong. Amba duoki mana emuma kama je ba yie. Yes. Amba chaka peji chene je yo peji ariyo tana peji. Kata ko ka peji tamba 10 ni. Yes. Okel ji Samaria. Nyim jawar. Ne oyud ka chunye ler. Ji Samaria ni dwaro ka yuoche sana. Yes. Kae to ruoth penje ne. Ajoko sebiro moko ni mamani ogajore ahinya ka chumbu maje wacho no se aminga cha. Yes. Emoloko. Makarasa mobire do yawo ka chalga modo adhi kamoro. Ruoth kone ni koro ngama ler. Okawo ne kidi obol kuome. Yo anyore. Dano kera kamus. Kiko kwano kama. Kilo kori kama. Onge. En gisimbe koro mako simodhe. Kenye doge ose kwanyo gari odhi. To je to kawo mana simbe mos to luchire alocha tebe. Inbio je to koro pome mike. Kaka wanene ruma kama. Oro mai gima ne jo bura gi penjo William. Ni am. Yito wayini wajo kuoe. To siem no ng'ama ler. Koro gine ber ne jopiny. Nekech jopiny koka ng'eyo gima timore kae. Nekech wasewacho pile kaka wanene kae. Ni gima William Ruto ne wacho no ok en gima wendo. Kata wajumbe gi bendo ng'eyo. Mak mana ni giwache ni ng'ama wache e ng'ama ok owinjore wache. Nekech giwache king'iyo Victor. Gima William Ruto wacho no. Kanyo sirikand ni odonje telo. Nitiere cases mane ni edo. To ni winjo kaka gichako kachiel bang' dweche adek tiwinjo ni case makama ogwetho oko ODPP ogwetho oko achiel kuom gina en case mar Rigathi Gachagua. Yes, lo mar Bute Airport kande. Lo mar Bute Airport. Donge no gine malu milion 200 duokne. Donge jo Kenya ma William Ruto loso go gima pod jo Kenya sani. Aisha Jumwa kobedo nominated mondo mi odhi obed CS. Nen gi kes koso no onge godo. Nen gi kes mane etenegi tero ng'ate buolo. Ni no chamo chuny ng'ato. Mondo mine gole kes ya donge no gwetho oko. Bang' gwetho kes no oko, jonge wajumbe gogo gi ema no approve. Inyalo paro kes mar mibadhi mane okele contraband sugar. Ntiere ginene. Ndalo Moses Kuria gini mane wacho ne. Moses Kuria gini. Kokel sukari marach patika. Mapio to kamiti mag bunge gi oselosi. Kendo wasewacho ni kae Victor. Wacho samori winjonde. Ni kidwaro kama dag mibadhi nitiere to gin kamiti mag bunge gi. Magi moro timore ni tip. Tiwinjo ka speaker osewacho ni relevant committee osetimo ng'o. Kor kiomo joka kachiel. Mane wawacho ni chamo gi ka bunge te nitiere bedo ga matek. Lakini ka koro komiti manyodhi ema koro chame. To bedie mayot. Bedie mayot. Report mar contraband sugar no bende ni neno kuma no gikie.
ne wan gi edible oil iluongo nang'o edible oil manokelie mafuta man gi sum marach ma dhano cham sukari man gi sum mafuta man gi sum bende kae koro ndalo moko Moses Kuria owacho kae ni gika mane miyo gi 10,000 gichame cho 10,000 mujumbe ni Moses Kuria ni mano wacho na 10,000 ipogo gi apoge dhocho kama to gisetiekore godo dine bed ni mibadhi ni onge od bura kata mana William Ruto moko kum nyinge mano ochwale od bura mano bedo approved kaka ministers ok do bedo kani igolo Rigathi Gachagua ka emomiyo koro jogi nyiso ni in misiemo wani iwacho wach maber but ingeni bende kata mana injili ni Victor samoro bende wawacho ni ga pile ni ngama yalo injili bende go chalie gi injili Actually walk the talk. Walk the talk. Kaka jaote Paulo. Ken kaka ineno kohero kadongo kata weekend ka weekend. Nitire injili moko nyalo kadongo. Oh. Because of why? Injili man popular. Injili man popular. En injili man wasoko tieji ahinya ne. Kadi podi nitiere kama ng'eyo kanyo koro reya. Mane kaka William Nyocha nere to Uhuru bende nere. Nekech ginyisi ni mibadhi miwuoyie ni inemitime nade. Ini emitele rigijini kanyocha ni gole kanyocha ni wachni wajumbe do chiemo kodo kuchiemo gichiemo gi ng'at mane mano miyo gi gima ne gichamo koro wajumbe gi wacho ni to ere kaka koro indogoa manyo wachiemo mana kodi ni manyo wachiemo mana kodi jatend piny gigine mane miyowa mondo mi chike gi okale od bura to gini ok ochako gi William Ruto kende sirikande te nitiere lobbying matimore to nitiere omenda mabende exchange mana kaka je wachni mondo awene ken en ni king'iyo committees gi momiyo gik mang'eny ok timre pacho ka ni committees gi emitiyo godo mar mibadhi masami winjo gi luongo ng'ato miwinjo ne gi form donge mach ne oliel gine kae mane owang'o ji gine ka Embakasi ka report mar mach no isewinjo nyaka sani wuon gine ne gaska wuon gaska bi winjo no mak ng'ato nyaka sani lipode gi wuok to kaminego gi gin committee koro William Ruto wacho adier mak mana na diri mo wacho ne mok chan nade oko chal godo koro mana kaka je wacho ne embe ndo uso tong embe ndo uso tong ko jogi ngene ke chembo sebedo mjumbe kuom tuolo maro mana igni 20 kema papa bich embe ne no tugo ong'eyo no tugo ero kamano joluon ogongero moro to kanya tiyo kore gokinyi sani dibeni maken mungalo wacho no kamoro kaka opani achiel kuom ngero mane joluo goyo en ni bur kochiek tibeyo koro wacho ni buro chiek dwaro bicho bur ochiek dwaro bicho kata buro chiek dwaro twinyo koro aparo ni buro osebedo ka kata yamo osebedo ka losore alosa to koro jatend piny samoro kaka winjo je na wacho gino romo kode koro wacho ni we ong'ogo oko to mana kaka winjo Fredo adwana chak gi kanyo to winjo kosekele en wuono sebede od bura mateni tugo cha osenga kituge ma ok en gima wendo kuome koro mak mana ni samoro nitiere kama koro gino ne chopo godo kama koro die machone nya koro gol koke nikech gikone kiwacho wach mibadhi to japiny siemoga mana jatend piny iwacho ni the buck stops with him kato bedo ni nitiere kaka okenge oketi matayo chenro mag serikal gi bedege to jatend piny ema gikone isiemo ni sirikandi ne onyayo mibadhi koro aparo ni nitiere weche manyalo bedo ni nitiere ok wang'e gimomiyo hie no ka okang' makamano to nyalo bedo na chiel en ni gino koro thungore kaka winjo wacheno samoro ng'ate mosiepne machiegni kode mano okwa pesani mar kore lach malich mokalo samoro gavana mano okwa pesano ema samoro ng'at ma jakore kabisa makoro dhi ong'ise ni joko kwaya gi malich mokanyal chiwo samoro jatend migepe mage mosethung gi chudo makamago to nok mar omenda mowacho ni sano kwako sirikal ne nyalo bedo ni koro othung'e makoro gima dotimie onge koro mano nyalo bedo ni achiel kuomgi masielo bende samoro dobed kata mana siasa samoro nitie ng'ama idwa gwe thoko gikone samoro nitiere kata ka dobed kata ma speaker Wetangula more midwa ni mondo yud thuolo minyalo tweny godo oko nikech broad base be koro biro gi weche mathoth mago bende nyalo mana bedi samoro en kata ma jatend kweth mathoth e od bura emidwa ni mondo koro min bade
mondo koro wache ni kosemiene to ket ng'ama chielo koro mago nyalo bedo ni nitiere kech sani siasa bende lokore ma piny maru nikech aneno ka gin nyoriwo jood bura mok king'eyo ni jogi jo broad base koso jogi moko bende kiwacho ni karang'ani niga National Assembly pok noloso jomoko for the first time moko kano wafwenyo taparo ni iwinjo kata kone wacho ni weche mag yawo skul ni wang'ne no dhi onimo nikech giche cha no biro e sama koro no winjore bed ni wach mar skul ma koro ne wachi koro ma en gima ne mulogi to en mani koro owache lela to wache lela no samoro dibed ni koro kelo wich kuot moro ne jood bura ma koro gin bende nyaka giwuog oko mondo giked gi wachno tiwinjo ka Wetangula wuon ka ncha ne oloso to siemo gi jood bura ko wacho ni adier kata wan yewa ka ng'e ni gik makamage timore koro en owuon noyie kodhi Mombasa to chal ka moloko paro ingeni koro mano to koro ochal ka gima koro otuge korka siasa matin to mak mana ni kiwinjo kata ngero mane goyo mar buk mane somo cha onyalo bedo ni noloso gi jatend piny to samoro noloso kata magi jood bura kech ngero cha pod dhi ne jogo te nikech ondiek kado chamo nyithinde to pogo kaka gidum mamit gichalo nyirombe kata diek idum diel manade to seche moko be iwacho ni kidwa go guok tikwonge miye nying marach pokiyoke ikwonge luonge nying marach kokuode koro miang'isi ni samoro siasa tugo kama samoro nitiere ng'at magikone iwacho Wetangula nowacho ni it will be messy wateni biro gwere koro siasa bende nyalo bedo ni nitiere to mano ok owach ni mane gima hie manitie gima duong' ni gikone kata bed ni jatend piny Ruto nitiere kod nyawo ma korka kore ni en bende samoro yung'en timore to samoro lwete notwe to gima duong' ma japiny dwa ng'eyo ni mibadhi ikedo godo mane gikone e gima duong' ma japiny dwa ni mondo ng'e kapo ni mane ondama manyalo konyo to mano karo bedie kamano wach bari mogik governor tenore mana gi gima wawuoyeni lweny mantiere kind William Ruto gi wajumbe onge kama dhi dhiye gibiro chuno ni William biro dok piny wajumbe bende biro dok piny nikech giduto gichalre e gini giserure to gituomore nikech wajumbe gi pod biro dwaro mondo omed tuomonegi omiyo ok ginyal impiche mana kaka ni winjo giwacho kia ni ginyalo tero William Ruto dalacha ok nyalre William Ruto be ok bidhi asasa nikech mbele ka weche mag siasa nitie weche mag by elections nitiere emomiyo kata mana wach mar CDF manyoja komulo cha bende ok bidhi ahinya nikech ging'eyo kama koro kogikie to giridie nat koro aparo ni en a reflection moment ka ber ti nyalo chung Kenya matin mondo ji okwel ng'ato kwal gimo nyalo yude ba ng'ato kwala walokre piny mar kwelo koro ng'ato gimiyudo minyalo kwalo tilalago mondo wakwel dichiel mwatiekre godo kwasetieko eka koro wachak waduogo wanya wanwase kwelo romowa koro watim nade wabed joma beyo Ken wach wari mogik aparo ni mana ni kaka osemokeno gimed mana chwale kamano mondo ka nitiere yo nchano ka jatend piny ochugo komiti moro aput moro mo ok nochugo to kelo kanyakla bede migepe makedo kod mibadhi mondo migiriwi kanyakla mondo migiti mak mana ni weche mag doho bende koro sane ochako biro kendo mochako chungo nikech ing'iyo ni samoro nokoluwo dwaro mar chik mar chuko gima kamano gikone ni ka nitiere yore minyalo ked godo kod mibadhi obed yo machalo nade moluwore kod dwaro mar chik to med mana kete tim kendo time yepo mar skul mana kaka ne wasewuoye motelo jopuonj madongo mag skunde okawa ting' mar neno ni minyalo tim jonyuol bende minyalo tim otim sirikal okaw ting' mar neno ni ochiwo report kawuono winjore bed ni report wayudo hie manyalo nyiso jonyuol ni chalo kama jopuonj bende ong'eye ni chalo kama kik giling' aling'a ma koro jopuonj okia ni gitim nang'o jonyuol okia ni gitim nang'o Senior wach bari mogik erokamano VOJ mana gimoro iwacho kore kanyo mabende yiena mondo akwane min piny Mama Ida Odinga hawi maber nyoro nye birthday mare tapani Mama Aida en achiel kuom jogo ma ok lew ni chenro ni yes ndalo duto en kod wecheno kendo wamedo kwayo ni Nyasaye omede ngima malach omed bedo minwa utayowa miyowa paro mariek wakwayo ne hawi maber kabisa to VOJ nikech sikunde kore yao an mara neno mna jonyuol ting' nyathini mitere sikul ok mar japuonje jopuonje be ni mnagi magi tam ni chuok tam ni nigi penj mang'eny ne ni nyathini oikore ne maber ne penj
ne ni nyathini oketo wiye sikul nikech penj midhi timgi ikruok duto en mar janyuol gi nyathi. Ng'iye ni nyathini moro amora madhi timo penj e tamani oikore na maber. Kik iwene jopuonj. Jopuonj nigi mang'eny. Gibende gin gi maggi. Ting'ni en mar janyuol gi nyathi. Erokamano. To wach makamu guyuo wil go yawa to birthday mane lich ma. Makamu to mano ng'a? Broad base. Mano ng'a? Director. Oh, makamu. Ken wacho gauru weche madikony jopiny. Ana woni dwa kelo no last mile. Wondi uno kuneno gine nyasi ya. Kuona tiek chenro wadhi Nyakwara Mogi mane mokelo e giko mar mitwak moyiedhi kaka waneno kinyi makawuono kaka pile kite adek mag kendo ema nyalo tena gulu ariyo kende ok nyal tena gulu Nyakwara Mogi kumano jite nyako mi support nyithiwa madhi e sikul kochakore kawuono e tim migawo mari kaka janyuol kata jarit nyathi jopuonj bende tim magi serikal bende koro tim mare ka kamano ritima kawuono pod waikoni mathoth ang'eyo ni wabro bedo kod chenro moro moyiedhi mar hingo higni 15 nyaka ne obed kod katiba mar piny Kenya ni higni 15 mar katiba mana kokalo Ramogi FM gi Ramogi TV ritima kawuono bed kod odiochieng' maber nyinga en Otieno Makajuma.